ahinya ng'wech mar laro kombe mopogore opogore tainya ka wachomo yiero madhi timore igani dwe mar 8 tarik 9. Ramogi jwang' kuom mago duto kaka ne wantiere wang' jowi mari kae mar Ramogi TV. Okinyi ma kawuono ka diponi koki yudowa okinyi masani ne wakelo ni nonro magazet. Nonro magazet wach mapek mane ochiw kanyo en gwenge ma opogore opogore mantiere piny Kenya matulo nyalo muoche. Mano dipo nono ni yiero jok moko bedo kod ng'ur. Mano ne oketi kanye counties mopogore ka counties 5 mokwongo kinyalo rango kata counties mamoko manitie kanyo madirom 6. Mano ting'o county ma Kisumu, Nairobi, Uasin Gishu, Mombasa, Nakuru koda mano ma Kericho. En ang'o mosebedo ka timore kindegi duto ma jo Kenya ochomo yiero. Arwakni machiegni chenro mar mbaka romo wadagoyo mbaka kotenore kod wechego mag Bidhruok, yiero kachiel koda Kampen. Intiere gi ting' mane kaka japiny e gigi duto matimore? En ang'o monego bed ni imiyo mise motegno mar rango ni bedo e kwe kata bedo gi kwe gi jogo modak e alwora mari kachiel kod wechego duto moteno tiyo kod omenda e Kampen? Penjo moketo ni mbui kacha, bende nyalo kawo pesa kata omenda ma josiasa gi chiwo e kindegi mag Kampen? Bende ing'e ni mano nyalo bedo achiel kuom yore mag mibadhi e piny ka? Ramogi jwang' magi kod mathoth wadaro wakini machiegni e twak makamae. Kama ok adhi bedo kenda, tadhi bedo kod jolony madhi bedo go e studio kinyi makawuono. Gin jogo manyalo miyi ng'eyo kendi bed kod ng'eyo wechego matimore e paw siasa kachiel kod wechego motenore kod Bidhruok. Waluongo ni integrity gi wechego mag ethics. Onego bed ni tim ang'o e kindegi e yo makare mondo mi bed gi lwasi makare kata kikori ne yiero jatelo maonge ng'ama omiyi omenda moramora mondo mi igone ombulu. Igoyo ombulu ka in gi paro maler, in gi paro maliw mar neno ni dongruok ochwal nyaka e gwengegi kamoramora ma intiere. Kowuok e tung' mar piny Kenya, mano ka intiere malo yo Turkana kiyudo achiel kachiel nyaka mwalo Sirare ka intie nyaka gwenge Mavanga, Mombasa, Kwale kanyo Lamu, dhi nyaka Mandera, Garissa gi Wajir. Ramogi jwang' duoge bore Nairobi ka iyudowa e yo machalo nade. Gigi te timore Ramogi jwang' achiel kachiel kama wantiere kendo en mana mar rwakou achiel kachiel e twak makama. Twak makama biro ni achiel kachiel live e Facebook kacha mar Ramogi TV. Kama bende yudowa kanyo kimiyo pachi penjo mopenj kacha kiseneno posta moket kanye mbui, miyo pachi kotenore kod twak okinyi makawuono. Kampen, yiero koda ka Bidhruok. Ji onego bed ni bedo e yo machalo nade? Jatelo miyiero bende en jal makare moromo gi kom ma intiere go kanyo. Magi e penjo moko ma wada temo mondo wanon nikech nyaka sani nitiere duol mopogore opogore. Mano ka warango duol ma ochung'ne yiero kachiel koda mantiere e mbui kama wantiere kanyo kod Ramogi jwang' achiel kachiel. Ka sani gimoda mana koni wadhi bedo ka kod jolony ma dhi miyowa mana pachgi, gino ma giparo nego bed ni watimo e kindegi. Nyaka sani higni osekalo higni 22 nyaka ne katiba marwa kata pen chike mathurka ne kal mano katiba manyien mar 2010. Mano nyaka sani higni 22 osekalo. Gigo mano mipek e pen chike makamago bende oseketgi e tim adier ka nyaka sani warango wechegi duto Ramogi jwang', wechegi makedo gi chilo mar mibadhi. Jatelo miyiero kendo jatelo makawo kom mar MCA kichako gi piny kanyo. E kinde mokalo Ramogi jwang' wasebedo kod penjo, to penjo mwasebedo ka wachwalo ni en mana mar penji ni kochopo nyaka sani. Gigi te osebedo ka konyi ka penjo maduong' en kama: ka debed ni in gi kambi mari ma indike jok moko, jal mada chung' e gweng'u kanyo kaka MCA, jal mada chung' e gweng'u kanyo kaka jaod bura mar kar chung' od bura mari, jal mada chung' kanyo kaka senator, mada chung' kanyo kaka governor, kata jal mada bedo jatend piny, en ng'ama onego bed ni utimo e yo mane? Yiero onego bed ni utimo gi e yo machalo nade? Magi te Ramogi jwang' en mana rango kendo ketogi e tim ni ang'o gang'o monego bed ni timore. Penjo ni kanyo kendo ikona ka ni sani duoko osedonjo. Duoko nitiere kanyo kendo wada mana somogi e kinde machien mana mambele kanyo ka wadhi nyime kod twak okinyi makawuono. Kampen, yiero kachiel koda Bidhruok. Mana kaka ne wawacho,
Gigi te nyakora Ramogi Jwang kawai koreni twako kinyi masani. Wacho kanyo ni wadhi bedo gi wendo mowuok mano e duol mar EACC mochung'ne rango kaka chilo ni mar mibadhi itiyogo. Kachiel kod rango ni wantiere kod bidhruok makare e kit wa kaka oganda onego bed ni waikore machalo nade mar neno ni jotelo duto ma oyiero gin jogo ma obidhore e yo madwarore. Nyakora Ramogi Jwang wendowa ma watwak gokinyi ma kawuono achiel kachiel kowuok e studio marwa ma Nairobi ka. Mano en wendo mowuok e duolno mar EACC. Mano wendo ma wan go ka Solomon Atela. Solomon Atela en apisa e duolno mar EACC. Girango kaka jotije sirkal kata jotije mopogore opogore e pinywa mar Kenya tiyo kod wechegi kata thuolo ma omingi maneno ni jo Kenya oyudo dongruok kama onge mibadhi kendo golo chilo mar mibadhi e alworawa. Mane wendo ma wantiere go e studio marwa okinyi ma kawuono kendo dawra kini machiegni e chenro ni okinyi masani. Machiegni ahinya Solomon Atela. Gwero kamano bana Cleophas. Komrako wa embaka makawuono okinyi ni. Kod jowinjo waduto nyakwa Ramogi orwako kendo wagene wabiro bedo kod mbaka maber. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Jwang. Mano Solomon Atela kendo en jatelo kendo apisa e duolno mar EACC. Odhi miyo waler e wi wechego mag bedo kod bidhruok e gigi duto ma watim. Inya bedo kanyo ni ntiere mana e sikul kanyi puonj japuonj. Bende in gi gino miluongo ni integrity. Mago kod mathoth nyakwa Ramogi Jwang wantiere kinde siasa. Kendo jo siasa bende ok wawe chien e twak makamae. Gine jogo mantiere pap. Kendo gine ma gintiere ng'wech ka gilaro kombe mopogore opogore. Gin jogo masumo paro ne jotelo mamoko malaro kombe. E kinde ma wantiere ka, wadhi riwre achiel kachiel bende kod jasiasa ma bende wantiere go e studio kae, mano Mercy Nyabwala. Odhi miyowa paro mar bedo jatelo e thuolo masani ma wantiere ma mibadhi otimo newa e pinywa mar Kenya kata gwengewa. Onego bed ni itimo ang'o e kinde gi duto. En jalony bende wechego maga bedo kod telo makare e gwengewa kachiel kod kuonde duto ma wantiere. Yorego mag siasa odhi bedo ka mondo konywa ka warango kama chielo kopogore kod dongruok e yo siasa. Wayudo nade ka wan jogo ma otimo kampen koda ka wabedo kod bidhruok makare. Machiegni Mercy. Arwako ni machiegni uduto e twako kinyi makawuono wada mana rango Yiero, Kampen koda ka bidhruok. Mercy mok thuolo ni mokwongo mar chopo ka e Ramogi TV kendo ka wanono weche gi duto matimore pap mag siasa kata gigi duto matimore ngima kaka oganda. Achak kodi Solomon Atela. Manya bedo thuolo ni mokwongo ka intiere kae. Oganda luo oseng'e maber duol ma itiyogo. To en duol manyaka sani osebedo ka kedo ahinya gi chilo ni mar mibadhi. Nyaka sani katiba mar Kenya noka ligni 22 mokalo. Gigi duto motenore kod rango kaka mibadhi timore kendo kaka oganda moyud gi chilo mar mibadhi onego bed ni tere do kata imako negi bura machalo nade. Okenge mage mosego kuom geng'o chilo mar mibadhi ta inya kwa chomo yiero. Erokamano bana Oluoch kuom penjo mipenjo no. Molo e thuolo ma wan go ni ka wachiko yiero maduong' August kendo firimbi osego ji koro nie pap kendo jotugo matugo e pabni osaikore. Ji duto koro timo matek mondo giket tiendgi motegno mbele. To kaka duol ma ochung'ne achiel kuom chike ma temo rango kit jok matugo e tugoni. Moloyo jok mawacho ni state officer, jok matiyo ne jopiny. En ang'o ma wasetimo nyaka thuolo ni. Nyaka nochak wabed kod chik Constitution mar Kenya 2010. En adier ni en higni 12. Kendo ok en wan kende kaka Ethics and Anti-Corruption Commission ema tiyo wachni. Wariwo lwetwa mang'eny kod migawi mopogore opogore matiyo tijni mondo wahakikisha nang'owa kwa dhi e yiero kendo kwa timo yiero e kampen waduto, yiero waduto, gik maluwore kod mibadhi ok obedo gik maketo mbele. Cleophas asawuoyo gi jo Kenya mang'eny kendo gima ji wacho ni onge rach chamo pesa momiyi. Kendo giwacho ni ka ok gi miyo wang'gi
nikech yiero ji wacho ni en siri ni. To nyaka wawinjre maber kendo nyaka wang'e maber ni sama ichamo pesa ng'ato e piny ni duto onge gima nono. Sama missing 50 no natiyone kendo ayude kamoro kata ayude mane loan biro chuna ni mondo aduoke. Koro sama ichame nikech ada mondo koro iyiera MCA, governor kata president, nyaka ing'e maber gi pachi ni thuolo biro chopo mar duoko pesa no. Yie idagi. Jogi miwacho ka ni koro nitiere gi thuolo mar rango kaka omenda gitiyo. Bang' mano wada duogo ka mondo koro wawinj pat jasiasa. En ang'o miyo watiyo gi omenda ma kamago. To sani koro duol mage ma utiyogo kaka EACC mar rango ni jogi duto ma oyud gi chilo mar mibadhi omakgi kendo otergi bura momake nyaka chope do kendo ng'ama kama onego yud kum kata chwat moro amora mantiere do. Mage mutiyogo. Erokamano. Wantie kod omenda ma ochung' ne yiero e pinywa ka iluongo ni IEBC. Watiyo kodgi nikech ng'ato ka ng'ato mabiro chung' e yiero ni nyaka okale gima oluongo ni vetting, nyaka wanone ni to chien kanyo osetimore nade, ka nyiche en office nyiche ng'at machal nade. Koro achiel kuom gima wabiro miyo IEBC ji duto machung' kochakore MCA nyaka president nyaka gikel kwayogi mawacho ni self declaration mondo kaka commission wami gik mwayudo kaluwore kod investigation mwasatimo ng'atni en ang'o kod ang'o manyalo bed ni osemule. Koro watiyo kod IEBC. Mar ariyo, ka ng'ato yud kod kosa manyalo wacho ni oketho chik mwawacho ni leadership and integrity chapter 6 mar chikwa, en ng'at ma inyalo ter mbele kendo inyalo ter e court. Watiyo kod ng'at mochung' ne prosecution e pinywa ka ODPP, wakawo investigations waduto waterone. Bas watiyo machiegni kod judiciary nikech weche duto maluwore kod chik loko chik e thurwa ka kata kalo buche duto nyaka kale judiciary. Koro watiyo gi judiciary nikech ang'owa gine jok momitelo kata teko mar chung' ne chopo kata ng'ado buche e thurwa ka. Kaweyo jok ma omenda ma wanyalo wacho ni tiyo gi sirkal, watiyo gi civil societies, churches, nikech wang'e ni ji oluoro duol jotend kanisni kana jok ma wanyalo wacho ni otelo negi e yore mag Nyasaye. Civil society groups bende watiyogo nikech ang'owa wang'eyo ni nitie gik moko ma ginyalo wacho kata ni kuonde ma ginyalo chope ma kaka wan commission ok wanyal chope. Bende ginitie ji ma gitiyogo mang'eny ma kaka wan commission kata duol mar EACC ok wanyal chope. So ka thuolo yudore watiyo kodgi maber mondo wahakikisha ni chenro mar yiero mwadhieni kampen duto mitimo timore yo maber kendo yo mobidhore. Kamano gigo duto miwacho migepe miluongo kanyo moting'o mano mar IEBC, ODPP, mano jamin wach maduong' kachiel kod DCI kirango bende mago mag doho. Waduogo iri bang' wasinjo pacha Mercy Nyabwala mantiere go ka koro ne chandruok wuok kanye kata gigi te ka untiere kod migepe gi. En ang'o miyo jok moko miyud gi chilo mar mibadhi ok tergi e doho kendo ok ng'adne gi bura kata ken mar twech mago pok waneno ka timore mathoth e pinywa mar Kenya. Samoro bende moko kulandi ang'imiyo waler okinyi ma kawuono. Mercy, yiero, welo kachiel koda mago mwawacho ni Kampen koda Bidhruok. Miwa pachi kotenore gigi. Pesa sani nitiere pap ka kendo pesa itiyo go gi josiasa e kinde gi duto. Bende iparo ni mano kachiel kuom mibadhi kata ka in achiel kuom josiasa e kinde ka ne pok ochopo welo omenda nya bedo ne ringo. Be ma achiel kuom mibadhi ma iparo ni josiasa donje koso pesa nigi thuolo mane Kampen? Gima nyalo wacho Cleophas kamano kuom luongo wa kawuono mondo wago mbaka e Ramogi TV amor kuom bedo kae. Gima nyalo wacho kaka jasiasa en ni wasebedo gi chandruok mang'eny gi weche mibadhi korka pesa wan kaka josiasa to kaka Atela owuoye kaka gin magichung'
duol bura duol mochung ne yore mag mibadhi kuom ng'iyo ni josiasa matimo siasa gin jok machalo nade to osewacho kaka gitiyo gi jok mopogore opogore different institution kaka IEBC to IEBC ema golo jok madhi chung to kapok gigolo jok madhi chung nikech parties tero ne gi nying to kapok giketo gigi e gazet mar Kenya gima nyaka gitim nyaka ging'i nyaka ginon ng'ato ka ng'ato moternegi nying ka nying moternegi ni jogi gin jok machalo nade omiyo ka gidhi gifwenyo ni wawach ni ng'ato chung governor to gima gidwaro mokwongo en ni nyaka ibed gi degree nyaka ibed ni sombi ni malo to itero otesegi mag somo to jo IBC be tiyo gi jok machalo kaka koro Mr. Atela gi institutions moko gi ka ging'iyo ni otese ma oternegi gin otese ma adier kata otese ma ok gin adier to waseneno kata e government sirikal masani nitie jok manodonjo kachacha to gionge otesego kendo mago bende osebedo ka wuok oko ka higni mag Kampen ka koro Yiero kendo gimo onego bed ni kendo wawuoye en ni IEBC kata EACC bende gitimo tich monego bed ni gitiyo nekech jogi onego gichungi kichungu mogik ma ging'e ni jok mobiro gi ma watero ne jopiny mondo okony jopiny gin jok maler gionge mibadhi onge ng'ama gisenego onge pesa mar jopiny ma gisechamo omiyo pod wambe wan kaka josiasa iyudo ni kichopo kachacha iyudo jasiasa moro nosedonjo mosechung koro telo ne jopiny lakini en gi yore moko mag mibadhi mane nitie e kit ngimane omiyo mano gimoro ma wadwaro ni kaka jo EACC mang'iyo chike gi ratiro mar jok machung onego bed ni they pull up their socks nekech ing'eyo jok mosedonjo kachacha mon ok onego bed ni donjo gin gi kese e court to gitiyo ne jopiny gionge otese monego bed ni gibet godo to gintiere kachacha mar ariyo adwa wuoyo wach pesa kapok ichopo e wach pesa yeah. Nyalo bedo ni nitiere wach moro matimore e duol ma kedo ne kata makonyo oganda kedo kod chilo ni mar mibadhi ni gin bende gintiere gi mibadhi gi kanyo nitie jok moko ma bende nyalo bedo ni nitie gi mibadhi e kanyo ma jotelo gi kar chopo kacha ka onge otese gi gidonja donje wacho ni gin rachungi to koro rachungi ni nigi bugo maduong' ma kata jogo mantiere gi chilo kala dire kanyo mano ajalo wacho ni seche moko gin gi shorter period of time mondo ng'i ni gichungo jok man kaka koro sani duol mar IEBC kata EACC gi dich to gimbe gin gi chieng ma date timelines monego bed ni gitieko e weche gi duto tete koro kuom seche momigi ni yudo ka koro ok gitim rachungi ogiti gi rachungi monego bed ni gitiyogo koro gima nyalo wacho ne jo IEBC EACC onego gichak weche gi chon nekech parties nitie timelines ma onego bed ni gitere nying jok machung magise yiero koro weche gi onego bed ni gichako chon to kaka iwacho nitie jok moko ma nekech kata e puodho ka in gi puothi moro nitie cham mabiro wuok maber to yudo ni nitie moko maricho iye ka ma ibro wito to pod gin mane puothi ni ok owacho ni puodho ni ok ibi pidhe cham mora mora but yudo ni nitie jok maricho kinde jogi eki ma ok tije gi monego bed ni gitiyo koro jogi bendi kaka duol bura duol ma ng'iyo integrity kata ma pidho ng'iyo kaka ji timbe gi chal ma pok odonje siasa ma donje telo onego bed ni gimbe nitie kaka gitiyo ka gifwenyo ni ng'atni ok tim tije maler nekech mano gima ginyalo timo ng'ani ema koro igolo iketo oko mondo wang'eyo ni make sure ni jok madonjo kachacha Cleophas gin jok maler dotelo maler ma wigi ler timbe gi be ler ilose ewi omenda ka koro wami Solomon thuolo mondo duoki penjo mantiere kae koro motenore kod mibadhi mano kapok ikona
kama duol moko mutiyo go ka kama gisebedo ka gikonyo we debed ni EACC kacha duol marango kaka weche mag mibadhi gi rengo gineno kaka jogi chwalo fainde gi e kuonde bede migepe mamoko jogi bende nyalo bedo ni gin gi mibadhi e duol ma itiye ma bende rango weche gi mag mibadhi kod kachiel kod bidhruok. Erokamano bwana Cleophas. Ipenjo matek nikech aparo ni ng'eyo chuny dhano tek. Tinyalo ng'eyo kikale tim. Inyalo ng'eyo kikale tim, mano bende adier. Tineno kapok ing'eyo kokalo tim nyaka ibed kod gima chik wacho ni evidence. Ok en gimi para. To ok awach ni samoro e kindwa wan e duol mar EACC samoro jopiny kata ng'ato ng'eyo achiel ariyo minyalo wacho ni nitie kod mibadhi. To nitie chike maka an kaka ofisa mar EACC oyud kod wach makamano. Nitie chike magwa kaka internal mwanyalo deal keto mwatiyogo mondo adil gik makamago. Emomiyo awacho ni ipenjo matek nikech weche makamago. Kapok ng'ato wacho ni Mr. Atela ni kod mibadhi ok danga abi awach ni madam ni kod mibadhi. To en thuolo maber bende kaji paro ni kata ka ng'ato nitie kod wach no paro na chiel kod jok mach tiyo chunguza weche mag yiero gi EACC nitie kod wach moro moko ne ni ber in kod thuolo mar wuoyo kodwa kisiri samora mora ma in kod wach. E kinde gi gibiro loso kodu kendo iwacho ni gigi wuok mana kotenre kod paro Solomon. Gigi te ka koro ketgi e tim nikech iwacho ni koro weche mag evidence gi kata neno onge ni ng'ama kama nitiere kod chilo mar mibadhi kata oyo kata chilo no kose miene kata oyo koro tero akacha duol ma koro tiyogo mar timo nonro ewi jogi iwacho kanyo IBC ni kanyo DCI mano mochung' ne jamin wach e doho mano ODPP kachiel kod jodoho mano kanyo moting'o doho mopogore e thurka gintiere gi ting' mane marango ni nonro ka osekelu wechego koso bedo timo nonro samoro konyori jok moko timo nonro to ng'ombe ok utime makata neno ni ok oyude ma jogi nyalo mak nikech ka koro ng'ato kwalo to onge iwacho ni jogo manie cyber crime wacho ni onge audit trail mora mowe ni ng'ane nokalo ka onge gimora ma ng'ato nyalo weyo kamano korka kori iparo ni duol ma otiyo gi gite gisekonyo uwe timo nonro mondo yud neno manyalo miyo jogi man gi chilo mag mibadhi omaki. Erokamano apano ni jok mosawinjo weche mondiki e gazet kata komosa winjo radio kata TV kata jok ma winjo kwa wuoyo kawuono watemo tiyo matek kaka migawo mopogore e yore mag yiero kata yore mag mibadhi e thurwa ka. Anyalo wacho ni IBC kata duol ma jamino wach ODPP osekonyowa mang'eny. Kuparo wan kod jotelo mang'eny MPs, governors moko kuomgi ng'eny gi cases gi nie court koluwore kod chenro mar nonruok mwasatimo e kit ngimagi kata kitgi. Anyalo wacho chiel wang'eyo ni wan kod MP moro makata mana migawo mochung' ne penj exams thurwa ka no wacho ni no okokalo headmaster man nitie school mano wacho no dhiye no wacho ni no konene kanyo ng'ani no tere court. To gimoro achiel manyalo kwan jothurwa nyaka ng'e onge gima wanyalo timo mokalo chik mar thurwa ka. Chik inyewe wacho ni kata tero mana ng'ato court kawuono ni certificate onge go kata ka certificate ne ok en adier to en kod thuolo kaluwore kod chik ma katiba omiye mondo odhi e court mokwongo, court mar ariyo nyaka court mogik. Koro weche gi duto wan kod weche mang'eny manie court kochakore kod IBC, DPP kod judiciary to nyaka wawinjre maber
migao ka migao matimo tichne nitie kod gima wacho ni independence. Koro kaka EACC kwatero ng'ato e court nikech wayudo weche achiel ariyo mo oluwore kod mibadhi kata maonge integrity bidhruok wach ni certificate ne rach wami thuolo mondo court otiek wachne. Ang'eyo ni mano samoro osakawo kinde mang'eny kendo ji jopiny neno ni onge gima utimo. Ipenja wach IEBC. En adier ni IEBC emotelo nwa e weche mag yiero. Gima chik dwaro mondo gitim ka gisewacho ni joma chalo kama dhi chung' e yiero mabiro ni to gimiyo wa nying go. Ka gisekelo nwa nying go to ng'ato ka ng'ato machung' e thurwa ka idwaro ni mondo ofil form moro miluongo ni self declaration ma onyisowa ni to nisomo kanye to bende nitie weche moko mag mibadhi musayudi. Form no kifile ka in jasiasa titere ir lawyer magoni stamp emomiyo wacho ni en self declaration. Ichalo ng'ama kawo kiapo mawacho ni gimoro amora mandike form ni en adier. Kori kelo nwa form na ariyo. Achiel kwa stamp achiel wami kendo achiel wadongo. Koro kako sani koro IEBC clear ji kendo miyo gi certificate. Gimiyo wa jok magise clear ma koro dhi chung' e migao mopogore opogore. Koro wadhi twang'iyo ni Atela Madam kata Cleophas dwa chung' en ang'o manyalo bedo ni nitie koro rekod kitgi. Bas kwasatimo nonro machal kamano twamiyo report ne IEBC. Now IEBC ema chik omiyo teko mar wacho ni madam nyalo chung' koro koso ok onyal chung'. Mak mana ni gimoro achiel bende wang'iyo kwang'iyo article 99 mar chikwa mar piny wacho niya onge ng'at manyalo tamo wadgi chung' kaponi all avenues nyaka Supreme Court pok otieki. Emomiyo kata wang'e ni sani koro in kod case mar bilion 10 e court kendo case dhi mbele to so long as ni case no pod nitie iwacho ni you are still perceived ni ionge makosa mora mora nyaka chieng' moro od bura mar judiciary wacho ni Mr. Cleophas kata Mr. Atela okoromo okowinjore ni nyalo chung' ang'owa chung' kati nyalo bedo kao loch telo mora mora e public service. Solomon, yes. Ne untiere kanye higa mar 2013 kane Sudi donjo e kom mar bedo jaod bura mar Kapseret. E kinde go duto ang'o lunga nyinge nikech sani mana bura manitiere e do kendo podi winje e weche gi duto mano kuom ranyisi nyaka sani nitiere jogo ma wacho ni sikul mano dhiye nyaka sani osekwede mano wacho no dhiye wacho noko nene kanyo jomoko bende wacho ni onge kata certificate jomoko wacho ni certificate ma en go moko poko yangi gigi te kantie kirango gi ne untiere kanye kinde mano donjo apisi nomiu nyinge gi IEBC makinde ka to nutima ng'oma mupuodhe modhi olaro komno to sani ma wane yiero ni jotelo adi machal kode mantie kanyo madhi donjo kombe. Wach maber kendo ipenjo penjo maber bana Cleophas nino wan kanye. Anyalo wacho ni wach Sudi ok ochakore nyoro. Wach ni osebede court chakre 2015. Te kata kane gidoke yiero 2017 mano chako chung' kendo no puodhe nikech ang'oa case ne pod nie court kata kawuono pod dhi mana chako no se puodhe osekale mose IEBC osewacho ni oler onyalo chung' kendo dhi laro kom no se mie clearance certificate gi IEBC giwacho ni oonge mibadhi mora mora kata oonge case mora mora koro mage penjo monego bed ni wapenjo duonde mopogore Atelo mantie kawuono ni chakre 2015 nyaka kawuono ero case koro nitie court but un kaka jo EACC ang'o musetimo nikech Atelo wanyiso ni gitiyo gi jogi duto utiyo gi EACC utiyo gi judiciary utiyo gi examination qualification authority to un kaka jogi e institutions gi ang'o mono ubedo piny mondo ubigi chike kata guidelines ma wacho ni kata ka case nitie e court
judiciary ere kaka inyalo konyowa mondo unyiswa ni kes ni chalo nade to dhi nade ng'ani ere risk ma wan godo kwa yiene mondo donje telo to risk ne ni malo koso ni piny to IEBC wan gi kes ni un kaka IEBC uyieni mondo wakal ng'ani koso koro gibedo piny kaka jok ma piedho jogi giwinjore ni ka kes obiro machalo kama wawach ni kaka koro mar Sudi kata Malala masani nitie kamora mora university manowacho ni nosome nosekwedo ni pok ne gineno ng'at makamane university koro kaka Atela giri university kata kuma ng'ani nosemiyo certificate ne ni nasomo ka to un kaka EACC unya timo nang'o mondo chung ng'ani kik otimo kik odonje telo nikech kinde te jogi te duogo mana kinde gi mag yiero iyudo mana koromo sani wan higa mar 2022 kes ma kamano biro 2017 gik ma kamago noneno 2013 be pod ne gintie to iyudo ni gina jok moko kaka Sudi wan ok wawuok kuom Sudi ma ok mokwongo ma wacho ni Sudi ok nodhi sikul kama chakre ero iwacho ni chakre 2015 sani wan 2022 mago higni 7 kata ka en ng'ama riek dose dok school mose piedhore mo yudo certificate ge makoro sani owuoye wach mopogore wawacho wach mopogore lakini pok otimo kamano koro given ni usebedo kung'eyo ni ng'ani record ne chalo kama ok en ng'ama ratiro ok en ng'ama onge certificate ubedo piny tu wacho ni onego watim achiel ariyo adek mano me gima gisetimo nikech pod wadhi keto jotelo matimo ang'owa maricho nikech iyudo ni kata jogi eki onge gi certificate Cleophas tiyudo ni moko kuondgi kindgi jopiny ohero tendgi kata jopiny ohero gi kaka gitiyo to koro tek nyiso jopiny ni jogi ok gikalo kiwango mano nego bed ni gitimo onge certificate en odhi nyisi ni ng'acha notoroso ndara makalo kama kutinda dhi e chiro maonge chuodho ineno koro un monego bed ni ubedo piny tubiro gi chike kaka institutions mamiyo guidelines around elections gi kaka yiero josiasa kamano Solomon mana kinyalo duoko penjo makata Mercy bende temo mana chwalo ne oganda wa kachiel kod in mako nitie kaka ichung'ne apisa achiel kuom jogo mantiere kanyo duno mar EACC urango gigi te chike gi bende gintiere gi thuolo nikech sani wacho ni ng'ano mosepodh sani mondo odhi olar kom opodhe nikech nitiere bura ma pod omake e doho ma pacho ka kendo en gi thuolo mare mar chung' e gigi te buparo ni jotelo mamoko pod bo mana donjo kuonge neno kata evidence giwuok mana kanyo kendo gidhi mana laro kombe to giduogo e kombe giduto magi manyo mopogore awinjo kama madam wuoyi kendo bana Cleophas kamikelo kendo en adier ni chuny jopiny tho nikech gik ma waneno to gimoro achiel bende ma nyaka wawinjre kendo wayie kaka jothurwa ni wan kod chik ma chiko kaka onego gimoro amora otim kata en siasa kata en yiero en gima ber madam Mercy openjo ni to wasetimo ang'o wasatemo kendo nyaka sani apani usewinjo wan kod case ma nyiche wa join some civil societies especially TI manotere cause ni ka ng'ato obedo impeached kata en kod wach moro amora e court ng'at ma kamano ok owinjore kendo ok nikare mondo miye thuolo mondo chung' to kama koro nyaka wawinjre maber ni chik mar thurwa ka maduong' mawacho ni constitution omiyo ng'ato ka ng'ato thuolo kendo ka od jochik judiciary pok wacho ni bana Cleophas ok ibi chung' onge kata mana IEBC iwacho ni IEBC kokelonwa nying kata nying jok madhiro chung' gima watimo en wamiyogi paro maliw kana wantie 2017 apani nuwinjo nying mano wamiyo IEBC 100 and over mano akone ni ng'ani kod ng'ani ni kod madoa kitigi ok owinjore
ok gilong'o mondo gibed ang'oa gibed kod jotelo. To IEBC biro koni maber ni kaluwore kod chik mar elections kondo rights ma wan go ok ginyal tamo ng'ato ka court maduong' pok owacho ni Solomon wang'eyo ni kod certificate yongego. Anyalo paro chien kanyo nitie gavana moro bende nwang'e wechege mag certificate kowuoye. Sani ochung' kendo Kenyatta University kama nodhiye nowacho nwa ni certificate ne no fake. Court nokone wanang'o ne okwan kod nyalo mar determine ni certificate en adier kata rach. Emomiyo samoro miyo wadok ne jopiny nikech Madam Mercy wacho ni ng'ane jopiny ohero. Okay? En yot ahinya mondo ndiegi otimre rombo. Mondo gicham rombe. Samo timore rombo ok obikoni ni en rombo. To emomiyo wawuoyo gi jopiny ni thuolo ma wan go ni winjek yawe iti mondo ing'e ni to ng'at mineno ni hero ni owa kanye to oteru kanye. Bende wawuoyo kod jok mawacho ni civil society manyalo konyowa. Ginyalo timo gimawacho ni advocacy kata lobbying. Giwuo kod jopiny. Nikech an kaka ja serikal chik manyaka lu. Ok idwa ni mondo ater wach e court ibiro wach golo on what they call technical issues. To en adier ni jopinyo all to nyaka walo chik. IEBC, DPP, EACC duto nyaka lu chik. Kijana Martin bona Cleophas wach wan kod wach waluke no chakore 2007 okao almost 12 years manche waido judgment 2019 to case no gin bende pod osamigi thuolo mondo gichung' kaka MP. Koro wan kod gima nyalo wacho ni yom mar chikewa manyaka wayud thuolo mana kaka Mercy ne wacho IEBC kod EACC Madam Mercy wanyalo mana suggest wanyalo propose ndio to jok makalo chike thurwa ka en jok masani wadhi yiero August MPs mawuoyego. Emomiyo jothurwa kwa keto ng'ato e od bura maduong' mok winj gik mowachogi to pod wabiro mana ywak. Ywak makamago mago biro kaluwore kod paro ma oganda timo nikech omenda ma pod wawacho ni nitiere oko ka. Kendo omenda gi nitiere oko ka kendo itiyo kodgi e yo moro awacho ni e rang'iny mamalo. Omenda mantie kanyo makoro sani tiyogo wacho ni oganda yudo pesa. Penjo mapenjo kache mbui we waranga duoko mantiere kanyo kaita winj pach Mercy. In kaka jasiasa nitiere gigo ma wachore nyaka sani josiasa oko kendo chiwo pesa. Pesa nyalo konyo ng'ato nade yudo ombulu kata loko pach ng'ato. EACC un bede wach pesa ni burange kaka chel kuom mibadhi josiasa chiwe wacho ni ng'ama chiwe gi ng'ama kao joge te nitiere mibadhi chilo ni nyaka mienu te. Bende nyalo wuok umak josiasa te ma sani wuok kae ma gi jopiny duto e yore gi duto kose nang'o mumanyo uranga we kindegi ma urango chenro ni mara kata mibadhi chilo mar mibadhi. Nyakore mege jak no penje mbui kacha bende nyalo kao pesa e kindegi mag Kampen tinyalo kawe nang'o duoko thothka. Daniel Wanjawa wacho ni akao koda otada awinjo kendo ka winjo kumora mora ma intiere wacho ni kiwinjo kuma intiere to ikone obi. Millicent Migona wacho ni pesa wacho ni pesa ok dowe moko kao. Belevadin Tai wacho ni yes anyalo kao komia but kura en siri mara minzoni nyaka nikalangi wacho kanyo ni pesa kogol to nyaka kao. Aduda Akula kijana mdogo wacho kanyo ni pesa anyalo kao to mondo gole emate kaluwore gi kaka piny dhi sani. Mano weche mag uchumi bende donjo gima miyo jo Kenya wuok oko karom gi kendo kao omenda makamago. Mr. Samuel wacho kanyo ni Mr. Samuel Oriwo wacho ni kanye monda kao en podo penjo mana kuma gino nitiere. Wacho ni kanda utomia to kao kura to sirina. Mano Evelyn bende wacho ni onyalo kao. Wacho ni makni
daka bol kucha wacho ni ka kech owuok gigi te mantie pesa ntiere gi pek mane e campaign ma untie ka Mercy ja siasa kendo ineno kaka pesa ne okuka kendo itiyo kode yore gi ma campaign in bende se tiyo kode birange kaka mibadhi koso chal mar piny Kenya sani weche mag uchumi mi oganda ni oko kae mar chiwo to oganda bende kawa moko kwedo. Mokwongo adwa wacho ni adwa dok chien matin ka wacho ni kaka duol marito yiero e pachuka mano IEBC nyocho golo list constituency ka constituency, ward ka ward, pesa maja siasa nyalo tiyogo. Manyiso ni kikalo pesa ka wacho ni ka constituency kaka Embakasi kama na chunge no wacho ni odega ti gi milion 27 indalo ga duto mag siasa nyaka chieng' ma kore yiero. Koro nyiso ni kikalo pesa ni e yore kaka itiyo kode nikech ja siasa nyaka gol t-shirt omiyo jopiny otimo branding mondo onene ni entiere e ground. Pesa ma IEBC oketo that threshold kikalo mano ingeni ibedo jamibadhi. Mano namba 1. Koro kendo wachak wapenjore niya kwa dok chien gi chike ma koro IEBC oketo gi thresholds e constituency, e county, e ward. Wapenjore ni gin kaka IEBC gidhi tiyo gi ratil mane pimo ni Cleophas mane chung governor mono nego bed ni tiyo gi milion 200, Nairobi County otiyo gi milion 3. Nikech mano nyiso ni Cleophas onego maki nikech no tiyo gi pesa mang'eny ko convince go jopiny mondo gone kura onyiewo jopiny. Mano ok apar ka gima jo IEBC nigi godo kata EACC kata duol moro amora matimango mang'iyo integrity mar campaign. Mar ariyo adwa wacho ni wan kaka jo siasa gima iseneno ka timore gi jopiny. Jopiny dhiro jo siasa e korot ma koro ineno ni nyaka igol pesa no. Emomiyo ka ja siasa osedonje e od bura, ka ja siasa osedonje e county assembly, ja siasa osedonjo e county kaka governor. Tek mondo tim tich mano nego yiere mondo tim. Nikech ong'iyo ni nyocha an gi pesa na tiyo gi pesa na anyiewo go jopiny. Nikech moko dhi nyaka e kiwango mar thiano ne jopiny dong nyocha nyiew dong nyocha asemiyo pesa u koro ambe we acham mara niendi. Wacho ni pesa michiwo kanyo mane gima ne wachako go ka Solomon Atela ne kono ni omenda mitiyo go ngami gimoro nono ichiwo pesa kigeto yudo gimoro bang' yiero mano. Koro ing'eni ma en tim ma wasebedo godo higa ka higa, yiero ka yiero. Gini onego bed ni olokore gi jo yiero bende. Tim jo yiero en ni gidwaro ni ja siasa nyaka gol pesa. Sani awinjo ni jothuru aluonge ni giyengo jamna. Koro ka jamna no be chopo kama koro tuo ma koro ok ogol jamna. Jamna ok lwar piny. Koro idwa chame nang'o? Dong irito nyaka koro jamna ni bichiegi ginene chieng' moro chak kendo loth. To ka oloth to higni 5 osekalo. Nyiso ni ndalo mane jamna ni yien ni otuo, onge ndara mani igero, onge basari ma imiyou, onge pi e dalani. Koro siling 50 ma ja siasa miyi kata siling 100. Wan kaka jok mago kura, nikech wambe wan jo siasa wan jok mago kura. Duondwa nyaka winji, pod wadhi yiero, ambe adhi yierora, ayiero president, ayiero governor na madhi chung'na e county. Wan kaka jo yiero onego bed ni wabed gi culture mar yiero ja siasa makite ler, matimbe ne becho, mosomo ka luore gi somo ma onego bed ni ochope e position mochung'e. Ok onego bed ni wayiero ja siasa nikech koro en gi pesa. Emomiyo kata anyalo dok ne jo IEBC gi jo EACC DPP chien matin. Nikech gimbe bedo negi matek mondo gichung jogi. Nikech yudo ka be jopiny ohero gi, ka EACC omako gi, iyudo jopiny osechopo e dhot mar EACC kendo kelo fujo ni nyaka ng'ani gol. Ni uneno nyoro ka koro Mwangi wa Iria mane dwaro president kane koro jo IEBC ong'iyo gik mano nego bed ni otimo, otero papers, requirements, ng'ani be oler, timne chalo nade, en jamibadhi koso ok en jamibadhi. To IEBC owacho ni ng'ani nyaka walor oko. Ok okalo penj.
mar bedo president. Tiyudo ka jopiny kendo nochopo kacha to wacho kendo niya ka ng'ani oko bedo clear di IBC to onge election. Koro wambe wan jopiny, wan joyiero, wan jogo kura. Onego walok pachwa, onego walok timbewa mondo wane ja siasa madonjo e od bura, madonjo e county government ni gin jok maler tok ni wayiere nikech en gi pesa ni to miyowa pesa. Onego bed ni wagolo paro mar pesa e kinde mag siasa gi. Wayiere jotelo maonge mibadhi, telo ma inyalo piedhi gi telo mochungi. Kamano mano nyakoro Ramogi Jwang', mano Mercy Nyabwala, ja siasa ka wantiere kae bende koda Solomon Atela ma bende dama na konowa gigo monego bed ni watimo kinde gi ka waikore ni yiero. Wantiere Kampen, omenda kachiel koda bedo koda Bidhruok e kinde gi mag yiero. Wadhi nyaka e kaunti ma Kisumo, antiere kod nyawadwa Millicent Adhiambo ka entiere Kisumo. Millicent, nitiere nyasi odiochieng' makiny Kenya dhialo nyasi mar Madaraka, kendo ka nyalo mana yudo weyo makare miwa chal mar wach ikruok gin mage, kaeto bende twak ma kawuono ka gimi ikonwa kawo mana thuolo masani e chenro mar mbaka oromo. Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e sports ground Kisumu kata kar yweyo mong'ere kaendi ni showground, kuma bende chenro mag ikruok motelo ne tarik 1 dwe mar 6 mong'ere kaka odiochieng' ma idhialo Madaraka Day e piny Kenya mangima dhi nyime kaendi. Ko bende maendi en chenro mitimo mar kete mondo bed e yo makende, nikech wang'eyo ni maendi chenro mogik mar Madaraka Day ma jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta dhi telo kapok oweyo telo ne jogo mamoko, kata kapok odhi oyweyo oweyo owuok e kom mar jatend piny Kenya. Kaendi kaka ineno ni endi wan tieng' mopogore opogore kod obila ma bende oyuoro kaendi ka bende gidhi nyime ka giriedo kod chenro ka chien kanyo ne gisetimo 1 2 3 kane gipangore mar ikore mondo mi ka kiny odiochieng' ni ochopo to ginyal dhialo nyasoni e yo makende ma kaka odiochieng' no endo mar duoko ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta erokamano kuom telo ma osetelo negi kuom igni gi duto gi sani makoro oyie mondo mi owuok e telo odhi oywe. Ka opogore gi magi nyaka Ramogi Jwang' gi thuolo ni endi wang'eyo ni weche siasa bende otedore, ka bende ne wachano mar dhi kelonu kaka wechego eko mag puodho jochung' dhi nyime kar tiegruok mar Tom Mboya Labour College, kuma bende odiochieng' ma kawuono en onyono odiochieng' mar 3 mar puodho jochungo endi, ka bende nochak kod kom mar Senate e kaunti ma Kisumu kaendi kaka wuone no chieng' mar 3 ma bende idhi tiek kod chenro mar puodho jogo madhi chung' e laro kom mar Senate e kaunti ma Kisumu, kuma wageno ni jochung' 3 ma bende pok nochopo mondo mi opuodhgi e kar tiegruok kanyo kokadho kuom jatend IBC ma otelo ne chenro ne endo kaka dhi e kaunti ma Kisumu kaendi mano Solomon Mudanya. Ogen ni dhi wuok ka bende waseyudo maling'ling ni Profesa Ojienda ma bende olap dhoge ndong ne komno endo dhi chopo kanyo e thuolo ma ok odeko ne seche mabiro mbele kaendi kod jogo ariyo ma bende nyinggi pok oyange, ma bende ka ang'o chopo seche go ni kwaringo wadok kono mondo mi walunu mago to wadhi kelo nu mago bende achiel kachiel. Ka kamano gi thuolo ni endi to pod waluwo machiegni ikruok mane odiochieng' makiny mar api Madaraka Day matimore ga tarik 1 higa ka higa dwe mar 6 mondo mi jo Kenya odhial odiochieng' no. Ka bende kaka senyiso ni ma endi kikwil nyakwa Ramogi Jwang' ni en dhialo odiochieng' mogik mar Madaraka kata nyasi mar Madaraka midhi dhial mogik kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ka kamano Cleophas gi thuolo ni endi nikech wasenge kunwange ka mago matuch e kaunti ma Kisumu kaendi mopogore kod weche mag siasa, wadwani awew mondo dhi nyime mondo waring wadhi loka kocha kuma bende chenro no mar puotho dhi nyime mondo mago mede wanyal kelonu achiel kachiel e twakwa mar mbaka romo ni endi. Ka kamano Cleophas to an kuomi. Kapok awe idhi luno weche moko manyien okinyi ma kawuono, mana penjo mapiyo e twak mano kawuono okinyi. Bende in gi thuolo mora mora kata ka in kaka Millicent, thuolo ni mawaikore ne yiero e kinde gi ka itemo rango weche mag omenda, biparo ni tiyo kod yeyo makare Kampen kotenore kod weche go mag mibadhi, be na diere korka pachi?
Millicent, kinyalo mana winja kendo penjo ni pod ok awuok kapok iduoko. Kinyalo mana miyowa matin ni be ndiparo ni tiyo gi omenda kinde gi mag kampen ka waikore ni yiero en gimoro makare ma oganda onego bed ni timo koso en tok chik, to ka itime iparo ni jo-Kisumu onego ikre nade ne yiero maonge omenda mitiyogo mondo olok pachgi? Erokamano ahinya Cleophas, kadwa loso matin ewi weche tiyo kod omenda kaka yorno mag nyiewo jopiny mondo mi onyal keto jachung' moketo oko dho omenda ne oko ka oparo ni mano e yo monyalo nyiewo godo jogo manyalo biro luto ne ombulu kochopo yiero dwe mar 8 tarik 9. Ok apar ka en gino malong'o nikech jopiny ma bende keto jotelo e telo gigi ging'eyo ng'ama gidwaro, ging'eyo ni jatelo ni kata obed ni maendi oolo pesa to ma to onge kuma dhiye, kata obedo ni mae ok omiwa pesa lakini agenda ne odhiro mbele ni onyalo timo nyalo loko ngimawa. Koro miyo jotelo ma osiko ka oyawo dho pesa gi oko mar nyiewo jopiny ok apar ka gitimo gino maber, kendo ka ber ahinya to winjo bed ni ikawo negi chik mondo mi gitim siasa marom machalre mana mar nyiso agenda margi ni in kaka ng'ane kata kan kaka Millicent kachung' tang'o madhi timo madhi loko ngima oganda kopogore kod miyo gi pesa michamo sano, nikech ka ang' ogole kata 50,000 to jopiny ma inyiewo giendi bro pogo pesa ni to gia gi siling 100 ma bende onge gino manyalo konyo e ngimagi. Koro ne gima nyalo wacho ne jopiny gi tiende ni ma bende siasa dwaro tedore, nikech nitie jogo ma kata jotelo ma bende ne gikana omenda gi girito ni sama koro kampen ochopo to gidwa ni ginyiewo jopiny mondo mi jopiny onyal luto ne ombulu kochopo tarik 9 ma bende idwa lut ma yiero gondo jotelo mopogore opogore. Japiny ng'iya nena ni to jatelo mi yiero ni endi pesa momi chamo sani ma bende onge gimotimo ni e ngimani be nyalo loko ngimani kata nyalo kelo dongruok ma usebedo kugombo e alwora kuma untiere. To kapok ikawo pesa ni endi ng'eni jatelo ni kopogore kod pesa momi ni endi gin agenda mage monyalo timo mondo mi in kaka japiny ine ni ngimani makiny olokore kendo obedo gino ma obedo ma kisungu deno ni a long term investment e ngimani kaka japiny. Ka kamano to josiasa matiyo kod pesa e nyiewo jogo manyalo luto negi ombulu owinjo okawnegi chik motegno kata okang' makare mondo mi giwe ji owuog oko ng'ato ka ng'ato ogol sera mage mondo wach ni an kutera tabro timo nu mage ma. Ka kamano en tim marach Cleophas, gethuolo ni endi ang' ne akwa mondo ringi wewa wadhi walunu weche matimore e kar tiegruok ma Tom Mboya kuma bende ipuodhe jochungo endi mamoko bende ang'eni koro giseiko jogi e dhoge kanyo mondo mi ka giduogo to jogo nyal gone gi kokoto mana kaka wacho omenda no endi ginyal bolo negi matin ka giparo ni mano ema bro keto gi e kom. Ka kamano Cleophas, ageno ni aduoko penjo ni e yo makare. Erokamano ahinya Millicent, kichopo kanyo ang' igonwa picha wanane ka jogi bende tiyo gi omenda e studio ka wantiere gi Solomon Atela wamiyowa ni joma chiwo omenda Kisumu to Mboya kanyo be gin gi ratiro nyakwara mega jwang' mano Millicent Adhiambo ka ntiere kaunti ma Kisumu. Wantiere kae nyakwara mega jwang' pod waparo ni mana twak okinyi ma kawuono en yiero kachiel kod tiyo kod omenda e kinde gi maga timo kampen. Gigi te timore bende nego bed gi bidhruok machalo nade. Nitie kaka Solomon Atela mawuok EACC duolo marango kaka ikedo kod mibadhi kachiel kod bedo gi bidhruok tijo duto kaka oganda kachiel kod jasiasa mano Mercy Nyabwala. Mana kaka wacho cheno mar mbako romo wagoyo mbaka e kaunti ma Nairobi kan gi welo kendo wachwalo twak nyaka e kaunti. Wase e kaunti ma Kisumu. Wadhi e kaunti ma Migori mondo wawinya ni gino mantiere kanyo. Jojuma ogotache kaunti ma Migori. Jojuma oyaore Migori ochiew nade. Twak ma kawuono en ewi yiero kachiel koda tiyo koda omenda. Wanyacho kanyo ni welo kachiel koda gigi duto motenore kod bidhruok mag oganda. Kachiel gigo miluwo e kaunti ma Migori. Miwa twak kowuok e kaunti ma Migori George. Erokamano Cleophas, kinyalo neno toka kanyo anti apisno maduolo ma ochung' ne wechego mag yiero kachiel kod kiew IBC. Kama bende jotelo mopogore ma bende laro kod mopogore opogore osebiro ka koro chopo kae mondo koro ogikelo bok margi kendo koro puodhgi kod duolo mochung' ne yiero kachiel kod kiew IBC. Okinyi ma kawuono aseneno ka achiel kuom jochung' komno mar Senate Sophie Dibira kod otikono mar Jubilee ochopo kae kata machal ka gima nitiere ok ochopo gik madware kendo chako wuok kae kodhi nyaka ma Kisii kama iparo ni koro odhi omo machielo kata gima dware mondo koro eka miye thuolo mondo koro opuodhe kod duolni mar IBC. Okinyi ma bende waneno jalar kom mar Senate kod otikono mar ODM Eddie
Eddie Gishuru be no neno kae nyoro no biro riche makanyo kata machal gima no kochopo gik mane dwarore ka bende kiny mako no setie kod kero no wuok kama chal koda mae samwantie ka bende wadiro jobano masuna East Junet Mohamed ma bende laro kom ka jobano masuna East kod otiko no mar ODM ma bende gyo ni dhi chopo kae mondo koro ochwalo bokge e nyim duol mar IBC mondo ng'i kinyalo puodhe kapo ne kod gik ma bende dwarore odiche manyo bende jichung mopogoro opogore bende nyo puodhe ma oting'o mano mar Elijah Odhiambo mochung' e ka jobano masuna East kod otiko no maongo tiko midendo kaka independent bende nyo puodhe wan gi Patrick Odipo bende nyo puodho kae ka bende kani winjo nyoro ywak osebed kae golo kata nyo gol ko jatendo bila nchwan ndalo ariyo mokalo ka gwego mag Rongo jochung' malaro kom mod bura moko ne obedo kod ywaruok ma bende ne omiyo kata moko kuom johera margi kata achiel kuom gi nohinyoe ka nogwe kod nyamburko kama osekelo penjo ni to sama gibiro kae onego chan samoro maber ma kamoro biro tok radre gi nyawadgi bende koro kelo koko machal koda mano ka opogre kod koko no ywak bende osegol to ahinya kama wantie od bura Kachubasuna East office mar IBC en ni chenro mar puodho gi kawo seche kalore kod weche go mag tudruok chal ka gima en mos kendo miyo jachung' kawo kata chiema dhi kata mana seche 3 mondo eka puodhe kama chal koda mae ka bende ma ema pod wantie ka mar ng'iyo ni mathoth kawo tende jomagi wadhi chopo ka kawuono to magi midhi puodhi to magi mok dhi puodhi kawo tende kod chenro mabende nyaka sani koro ket kod duolno mar IBC to kawo tende kod weche go mag bidhruok mag siasa bende neno kata kaka integrity waseneno ni kinde mokalo ka siasa mar pesa nwano ka jopiny moko ndalo moko nowacho ni japiny winjo siasa gi iye ang'eyo ne chik to wacho ni ok onego chiw pesa kata soya e kinde no mar siasa to penjo maduong' en japiny bende ong'e ler ka otende kod ma to ka ging'eyo bende adier ni japiny ni biro weyo penjo ja siasa pesa samodhi ni kodhi kwayo ombulu ma penjo duo bende nyaka sani wabiro dhi mbele mondo ang'e to jopiny gi ang'o manyalo loko pach nikech ma en gima ka timre kuom kinde malach bi inyalo lok pachgi mondo ginene giyiero jotelo go makare mok ng'i pesa ma bende koro miyogi to ging'i agenda ma jesiasa bende gidhi yiero nitiere godo Cleophas. Jo Juma kanie kaunti ma Migori ang'wa duogo iri mondo miwa chenro kaka dhi e kaunti ma Migori ka sani koro wada duogo e studio mondo dhi nyime gi twak erokamano ahinya ang'wa duogo kuomi weche ma pod ang'wa biro ka wachokoni e chenro ni mara mbako romo ka wachopo mago mag migago nyakwara moge jwang' wakaw yweyo matin kodong' ma dakika achiel to wachopo kanyo saa 4:30 mar okinyi dakika achiel kende to wachopo saa 4:30 ka waduogo wadhi yudo duoko kuko mwelo mwantiere go ka e studio okinyi makawuono Solomon Atela kachiel kod Mercy Nyabwala kikidhi mabor ma en Ramogi TV chenro en mar mbaka romo. Anakuwa ni imiwa teko mar kale gimora mora mantie ngimawa to no kabitimo tich manjore ok en tich marach to en tich matek ahinya oboketo ngimani kama tek tich matek makelo ga mwandu mada kamano aditi koro in kinindo e kitandani ibiro neno gima botimo sani winjo mana tapki sani koro ng'ama long'o kuomi en mana tapki kende ano kidwa winjo wachna bihan Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So, ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Hey. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Insecticide aerosols gin yedhe mag nego chwarni kod kute mamoko manigi teko mang'eny mokalo.
kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Chieng' nyasi mar Madaraka, tarik 1 dwe mar auchiel higa 2022. Odhi bedo rakruok e kind timbe ariyo madongo kendo machon mag adhula e piny Kenya. Gor Mahia biro rakore gi AFC Leopards. Achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital, Ramogi FM kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Kitume mawakelonu otenore ndhadhu magi. Kawa kiko gi makare. Yud thumbe miero mapacho ka. Kama mzuka umepanda twende mpaka chini. Kod pinje maoko. Baby full my command like zombie. E chenro mag tiedero. Ngoma uwake. Akimwaga pesa nitalegeza. Tum Dagmor. Ramogi Night. Magite mana Ramogi TV. Nyakora magajwang ne wasingo nini wakaw mana yueyo madundo. Yueyo madundo makamano watieko kendo wantiere kaka wasuo mana paro gik mage monego bedni konyo wa kaka oganda ahinya ka wachomo yiero maduong' madhi timore pacho kae dwe mar 8 tarik 9 mano higani. Wantiere kod jolony kaka nakoni kawuok e duolno mar EACC kachiel kod mano machielo en jasiasa antiere kaka Solomon Atela kachiel kod Mercy Nyabwala. Solomon, ne wawetwa kanyo ka wantiere weche motenore kod tiyo kod omenda ng'ama chiwo gi ng'ama kawe. Jomage ma unyalo wuok oko mwach ni ng'ani to timo weche mag mibadhi aching' kata jomage munyalo wacho. Iwinjo duoko mane nitiere mbui mar Facebook. Jogi wacho ni sani kech nitie, gibo wuok oko kendo gikawo. Jomage ma ibiro wacho ni okang' mane minyalo wacho ni mayo kumochope makore en chilo mar mibadhi mamieni. Nyalo bedo komi siling 50 wacho ni mano ok mibadhi. Komi 50,000 kata wacho ni mano koro mibadhi odonjo. Mibadhi unyakete ratil mane. Kanye ma ong'enygo iwacho ni richo onge richo maduonge matin. Gite gin giroma kendo gin richo giduto. E kinde giduto mag mibadhi urango gi yo mane. Ng'ama kawo pesa kata gi ng'ama chiwe. Jomage munyalo wuok oko momak kawuono e rally kako mi pesa. Erokamano bana Cleophas. En adier ni mibadhi onge mibadhi matin kata mibadhi maduong'. Duto gin mibadhi. Obedo ni omiya sing 50 kata 20,000 duto gin asoya kata mibadhi. Emomiyo en kinde duto en gombo wa ahinya ni mondo jopiny sani ka wadhi go kura to wayaw pachwa kod wang'wa. Nikech awinjo nyawadu ma Kisumu no wacho wach moro ni sustainable development. Elections e yiero mwadhie ni chunywa kod pachwa nyaka par kokalo kawuono wang'iye Kenya by 2030-2050. Emomiyo en ang'o ma wasetimo kaka duol mar EACC mondo watemane wakony jopiny kendo wakonyre wawegi mondo wawe weche mag mibadhi e yiero kata e weche mag sirkal. Anyalo wacho ni ok en gima yot nikech jopiny anyalo pimo kod guok misamiyo chogo.
titemo mondi ikaw chogo no onyalo kai ewige adek ma okalo ni chan Taita nwawuoyo gi jopiny bende e chiro moro to jopiny koni ni wan pesa wachamo nikech gimi wacho nikech en adier nikech nitie nengo mar ngima bende osedhi malo ok wanyal tamore to jok monego bed ni konyowa keto nengo mar ngima piny en jok ma osebedo kwatelonwa emomiyo mokwongo Cleophas gima nyalo kwayo ni jopinywa kochakore e county nyaka wayaw pachwa kod itwa nwang'eni onge gimoro amora omenda mimiyi kawuono nikech ibiro mogonyi go kawuono idhi kawo mogo kilo 2 kiny obiro rumo ng'ani ok bitero nyathini skul ok obichulo ni pesa hospital kituo ka in kod ywak e dalani kinde duto ok obikonyi to ka in kod ng'at manyalo konyi mondo ibed kod ohala madongo okonyi molo kawuono emomiyo jothurwa gima nyalo wacho ni citizens our social responsibility en ang'o mondo wang'i jok mwayiero e yiero mwadhieni kik obed abeda yiero machal chon ang'eyo ni mbele kanyo makosa mang'eny osetimore nitie jok mane wayiero monego bed ni ok wayiero timbegi yenyewe nok ber taparo ni en ng'ama ofuwo magore piny to siko kama ogore pinyno wach moro bende wacho ni ng'at mofuwo e ng'at matimo gimoro achiel di mang'eny kogeno ni lokruok biro pogore emomiyo wanyalo kwayo jopinywa kijende sani gin jok ma below 35 years gin ema ging'eny to asawuoyo nyaka kod jo boda boda kiwuoyo kodgi kijende wacho ni kokigonya to onge lwedo ma nono ok cham kwasiko gi paro makamano to kinde ka kinde wabiro ywak kiwena matin Cleophas political parties Madam Mercy en politician mirengo duto bende gin kod role mar ng'iyo ni to jok ma gimiyo ticket gin jok machal nade ti jomoko mancho mi direct ticket to king'iyogi gik ma gisetimo ne jopiny onge parties wa ma wan go gi ang'eyo ni parties wasawacho ni parties ni kod honors okay mane siasa wa to kodwaro mondo walok pinywa nyaka bende wapenj parties ni to jok ma umiyo otiko mar chung'ne gin jok machal nade kik wawe mizigo no ne migawo mar sirkal IEBC EACC chopo amnya wacho ni okang' mogik ka koro ng'ato osekelo otikone kwayone to political parties no chako chor jopiny bende ni kod jogi mogik na wacho kanisa kata civil society e Kenya ka ong'ewa about moloyo 80,000 jo Kristo ta jomoko bende jo Muslim jok motelo nwa kanisniwa en thuolo mondo giwuoye kod ji maber kokiwacho ni gone ng'ane kura kik gone ng'ane kura to gimiwa wach maber ni to kwadwaro ng'at ma ng'iyo dongruok mar piny en ng'at machal nade en mama machal nade en kijana en jaduong' machal nade mogik osipna kanise mana kama intiere kanyo jogi e dinde mopogore opogore gisebedo gi ting' mar rango ni jotelo makare odonjo nikech utelamogo ema ji dhi kanyo kendo giromo kendo giyudo jo Kristo makuro kata jo Islam man kanyo to giloso kodgi nyalo bedo ni gin bende gintiere kod chilo makama nikech gintiere gi gimoro mapok gitimo mar neno ni Kenya oyudo jotelo makare jatelo moko kata kotiyo gi pesa ten jatelo ma obidhore ma integrity mare ni malo en gima ber e higni adek mokalo kaka commission nwatemo mondo wakel machiegni jotend utelemo kwa Waislam jo Kristo mopogore opogore gombowa en ni mondo gichak kao piny kaka margi en adier ni wasabedo kod shida achiel ariyo adek
e ute mag lemo. Kech sama politician obiro omi Prado, King, Bishop, kata Sheko chako wero politician. To wakwayogi nikech ji pod oluorogi en thuolo mondo gikaw thuolo makende gimi jopiny ong'e ni to gin jok machal nade mowinjore mondo mi gitelo. Mogik kabisa, apani kata kama wabeteni, Cleophas in journalist, it's a profession. Mercy Besamoro, apart from being a politician, and kod profession ne. And atimo biashara kod telo isumba. Jok mowa chung'nwa madhi chung' e migawo mopogore opogore. Moko engineer, moko dakteche, moko wakili. Nyaka gibi kod barua moa kuome giwuokeno. Nitie gimoro achiel ma jok ma wacho ni professional societies e thurwa ma Kenya ni pok obedo jadiera. Nikech ok gisebedo ka gichung' motegno ma giwuoyo kod jogi. To sama koro idhi chung'ni to ang'eni professional conduct mari osebedo achiel, ariyo, adek. Kan doctor nyaka bed achiel kuom member mar Doctors Union ging'e timbega. Wakwayo ni jok machal kamano wadwaro mondo wawinje duondgi mondo gikony piny ka ging'iyo, ok giwe nonro mar jok madhi chung' ne EACC kod IEBC obed mizigo wa kwadwaro mondo wakony pinywani. Kok wakawo mano to jopiny biro beda beda ka chamo omenda higa ka higa, to kiny ne waywak, wasaywak moromo. Okonego beni waywak kinde ka kinde, to wan kod nyalo kokale kura mondo wago kura kendo wayier jok ma kitgi kod timbegi olong'o kendo ber. Erokamano nya Solomon. Mercy, wada gweng'we kendo wadhi e county ma Mombasa, to kapok adhi Mombasa wawinj pach kotenore kod wach mar omenda ni bende kapod oduogo iri kanyo bende konyowa ka josiasa ogo tach mane ute lemo kendo kanye ma gidhi kanyo ka osenegi tune kaka gin jok ma obidhore kendo gin jogo mamuol ahinya, jogo mohore ahinya, ka gichopo e okang' machielo gin jogo ma opogore. Iwacho ni kawuono ikwayo ng'uono, kiny iwuok tung' mosuo gi jogo mane nitiere. Jogi tek irango, magi jotelo ma wageno ni wagolo oko kendo madhi yiero e kinde kika wachomo yiero. En wach malich ahinya, Cleophas, ka wanyalo, nikech waseneno ka jogo motelo ne ute mag lamo mopogore opogore, obed jo Islam, obed jo Kristo, gisedonje siasa, gilokore kaka jo siasa. Nikech iyudo ka ja siasa donje od lamo, to chako imiye thuolo, to ochako ni anbe iluonga kama kama, ambe abiro lemo kodu kawuono, to okabitimo siasa kawuono. To bang' wachno kendo chako wacho ni anbe abiro kwayo ukura, upara, chieng' mugo kura kamano. Mano ka ja siasa osewacho wachno, to already ene otimo siasa e od lamo kae, kata kanisa kata gine. Gimomiyo nyalo wacho kendo anyalo blame jo mochung' ne od lamo, pate gi jo bishop gi jo tend lemo. Gine ma giyiene jo siasa mondo gitim siasa. Nikech ja siasa kodonjo kacha to bro usore kaka ja siasa. Lakini ka ja siasa ni osewuok, in kaka bishop, in kaka jatend kanisa, ang'o minyiso jogi? Onego ibed kod gi piny, ipuonj gi ni wan wadwaro ni Kenya olokre, kama wadake wadwano olokre. To kidwano olokre, yier ja siasa kata jatelo maratiro. We yiero jatelo ming'eyo maber ni onge kuma dhi tero mbele ka. Ineno. Koro mane gima jo bishobe, jo pate gi jo motelo ne kanisa gi od lamo onego bed ni timo. Kamano nyakora Ramogi jwang' wante kanyo gi Mercy Nyabwala. Kachal ko Solomon Atela, wamedo mana kono kanyo weche go mag campaign. Onego bed ni timo ginade yiero kachal kod jotelo man kod Bidhruok. Wacho ni integrity mari onego bed ni malo ahinya. Jotelo wayudo ginade wawinja ne pat jo county ma Mombasa. Oko Mombasa unade twak makawuono
chwalnwa kendo bagnwa twagno e kaunti ma Mombasa. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kae, kuma jodak e kaunti ma Mombasa bende koni sani gineno kayamb siasa koro chako kudho mopogore to chutho bang' piny owacho yawa yanga chenro mag timo kampen, ka bende sani waneno ka duol mar IEBC bende dhi nyime kod puodho jotelo magiparo ni onego beni imiyo oboke mar chung' e yiero mabiro. Kama antiere e od bura Manyali, kuma antiere gi moko kuom jodak kae, adwa mana ni to gi ngeknane matin ni to gito sechegi ma koro kampen ochakore ayanga, jotelo idhi nyime gi puodhi gi IEBC, gin akia ni gidwaro jotelo machal nade. Suda machiegni ka, chaka gi nyingi. An ma oluor Brigadier Michael Odongo Kelo, ajadak Manyali constituency ka, ndani ya Mombasa County. Adwa wuoye e wach mare puodho jotelo madhi chung' midhi go kogno gi IEBC. Akwayo IEBC e kinde magidhi mbele gi puodho jotelo manyo chakore ayanga ka gisechiwo thuolo ne jopiny. IEBC obed fair, kigibedi okuta kata dor block mar geng'o ne jochung', especially jogo maginono maber. Gidhi thuru otese, gidhi thuru registrations mag jochung'. Ka ging'iyo ni ng'ano romo gi gik manye dwaro, giyawne thuolo mondo mi ochung', to gin giwegi kik gigeng' ng'ata ng'ato, nikech jopiny mago kura oikore dhi yiero ng'ato ka ng'ato kaluwore gi tichne motiyo, kaluwore gi polisi mare mouso ne jopiny. Koro wan kaka jo Mombasa wakwayo IEBC ni gibed mana jogo mathego jopiny to ok mathiyo jopiny. To nekech ka giyiero marach kata gigego ne ng'at machielo, samoro ng'at mugeng'one ni jopiny nye ni geno kuome, to nikech achiel ariyo adek motimore nyalo miyo ugeng'one. Koro miyo ng'ato ka ng'ato thuolo mar jitetea mondo mi en bende onwang' thuolo mar chung' e od bura manyo dwaro, obed MCA, obed senator, obed women rep, obed governor. Miyo jogi thuolo mondo jopiny emopogegi ni ng'ano romo kata ng'ano koromo. To un kaka IEBC kik ugeng'ne ng'ata ng'ata, especially chike ma uketo mang'eny gi. Ka gin chike matiyo to sawa, kwa nyal pingo chik nikech onge ng'ama ni above the law. To ka en chik ma ok nyal geng'o ne ng'ato e sami dware sechegi, weu ng'ano odhi e drebe kaka nye waneno mamoko. Nye waneno jomoko bende mane uwacho ni papers gi ne ok beyo, ne uchich geri kodgi yor somo, to nye waneno wago erokamano ka un IEBC bi ni jomoko nyotere kot ni okosomo, nye okudwa ng'iyo mano, nye oweyo ni okosomo, jopiny madhi riembe ni okosomo, to un to nye upodho gi. Wago nwero kamano. Erokamano ahinya. Ide pach jadak machielo, wang'e ni kampen koro osechakore ayanga. Akia ni nang'o madihero wacho wi kampen masani josiasa koro ringo go to chutho e kaunti ma Mombasa ka wacho weche mopogore opogore. Chagi nyingi? Ani longane Simon Omolo Kelo, ajadak makwongo hoya Mombasa kae, Nyali. Asego kura kanda alupia mwaka zaidi ya 35. Asenge gimora mana matimre. Kwayo mara en kama. Ni joma abiesi opuodho mondo dhi papo lar kura. Gibed joma beyo, ok gibed joma dwaro mondo ket kijande mondo kel koko, nikech jogo kura en haki ging'e ng'ama gidhi yiero. Kati chiw pesa iketh go kijande, to wan waseng'e ni wadhi yiero ng'ane, giwenwa nafas marwa kaka jokura. Jomotelo bende kik surutisha vijande mondo tim fujo i kampen ma jomoko. Mano gimoko wahero, nikech gibi kijande hinyre, gichiwo pesa matin, kijande madongo jaga to ok bi konyogi, gikone kijande hinyre. Kwayo mara en ni mondo giwenwa wan jogo kura emo mondo wayier jomwa dwaro, nikech waseketo ni kata ng'ato chal nadi to wasehere wadhi gone kura. Mage gima tin mango. Erokamano ahinya. Wayude pach vijende, ang'e ni vijende wacho ni un kwana tamalo maduong' mag jogo ombulu. Akia ni Mombasa kae uwikore nade to nyaka sani uneno ka chenro mag yiero kata campaigns dhi nade. Chagi nyingi? Nyinga kadhi nyinga iluongo ni Moses Odwaro Tieno, an kaka pastor kendo an kaka achiel ma jotend jo boda boda e Nyali sub county
Mkomani Ward, gima nyalo kwayo sana sana jo bodaboda ma esa makoro jo Kampen dwa ok mondo ji ochak kwayo ombulu akwayo mondo waket kwe. Sasa mja Kampen obiro twamie thuolo go ganda mare owach sera mare kendo owuok kod jopiny. Sana bende akwayo jopiny madhi go ombulu mondo watem mondo wayier jatelo maka kwaseyiero to kiny twano lokrok. Kik tiatia kodwa gi yor pesa kata gi yor fujo. Wabed joman kod decision, wabed joman kod achiel ma kwaseyiero jatelo, twayiero jatelo mang'en jatelo ni bang'e. Twano maendeleo motimonwa. Mano e kwayo mara. Wait pa jadak mogik bia chaka gi nyingi tinyiso ni nyaka sani neno kaunti ma Mombasa bineno ka ji oikore ne yiero. An iluonga ni Pablo, an dala Mombasa, to gimana kwayo jo siasa wa Mombasa ka. Aneno ka giseikre ni yiero to mak mana koro kigiti kod jende marach e Siatulo. Ng'ato bi usera mare to ng'ama sera neno ber to jopiny biro na yiero. Erokamano. Erokamano nya. Mana kaki ineno janeno mar Ramogi TV mago pa jodak e kaunti ma Mombasa kae ka gineno kata ka giloso ewi okange ma gineno ka dhi nyime to chutho kaluwore gi chenro mag yiero kaka dhi nyime e pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya mano George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Report mano wayudo yo makare kendo wadhi nyime gi twako kinyi makawuono ka wada winjo kaka jatelo maduong' e duolno mar EACC ne oloso higni 3 mokalo kotenore kod weche makosemak jatelo. Ichopo kanyo kendo iwacho ni omak jadhotwa kendo iwacho kanyo ni mano ng'atwa kendo iwacho ni mtu wetu komaki kendo oteri nyaka e doho. Siasa mane madonjo bang' mano wawinjo paro mogik kuom Solomon Atela kaachiel kod Mercy Nyabwala. We believe that for us to succeed in the fight against corruption, we need to have a joint approach to this problem. It's a national problem. It involves everybody from the common man to institutionals, to head of institutions, and even the international community. There is the cases that we are handling. If there's a big fish, what you call a big fish, if he's entangled in those cases, they'll be arrested. There'll be nothing like immunity. People will answer cases according to any established offense that will be found by the investigators. And usually we normally take files to the DPP. Once the DPP gives a go-ahead, appropriate action will be taken in terms of arrest and arraigning these people to court. There's no Mutuetu syndrome. You have seen a lot of arrest. No community is making noise. People, Kenyans are now realizing that the problem about corruption does not have a community face, does not have community representation. This is purely criminal aspect, and all those who are involved are treated as criminals. And we would like to thank Kenyans for that they are showing it openly that there is nothing like protection in form of this is my community or this is our person. Everybody is charged as a criminal, and this is the way forward. Kamane kaka nowache higni 3 mokalo mane way forward nyaka sani wach ni mogik Solomon kinyalo mana wacho gima jatendi oleronwa kanyo higni 3 mokalo thoth nyaka sani okenge mage ma osetieko sani ka irango nitiere duolno mar IEBC kaachiel kod maru mar EACC ka omako ng'ato gigi te timore yo machalo nade ichako wachi kanyo siasa koro donje kadiponi ochwalo nyingegi kendo makgi kendo mtu wetu miwacho ni koro chopo duok no mana penjo no imiyo wach mari mogike boda gi kachiel yani koro kida tiyo gi sano. Erokamano bana Cleophas. Aparo ni en Mercy wacho culture kata en paro mok ber mosabedo kodwa kaka jopiny ni kata ka ng'ato jakuo janek kata timbe gi ok ber to nikech owae gweng'wa nikech owae thurwa jadhowa okwane marach okwawinj gi marach emomiyo ajiwo gima CEO wa nowacho en okang' mwasetemo emomiyo watemo matek mondo gini kik obed ni en lweny mar IEBC kod EACC kende to en lweny marwa duto kaka jo Kenya nikech en anyalo wacho ni en cancer mosedonje up to the bone to thurwa ng'eny neno mtu wetu thing giparo ni ka jathurgi ni eloch to koro gin duto gin eloch kok waketho paro makamano
to kwa bidongo kaka piny. To mogik moloyo bana Cleophas, kikwaketa geno ahinya kuom chike, nwaneno ni wanyalo ketho mibadhi kata timbe ji kwa mako ji kendo watere kot. Mako ji kendo tere kot en gima ber. To chik kende ok lok paro kod timbe mag ng'ato. Emomiyo nyaka wapar kaka jothurwa moloyo e chenro mar yiero mwadhieni. Pesa ok nyal konyowa, nyaka walok pachwa kod timbewa mondo wayier jok mwang'eyo kendo mwasaneno chien kanyo ginyalo konyowa mondo wadhi mbele moloyo. Kamano. Yes. Mana ka ontieko mano bende twak machielo wabiro luongi kendo mondo warangi ni e kinde ma dhi bedo kod transition gige makoro sirkal manyien chopo kuo dhi bedo machal nade, odhi medore koso dhi dok piny, mana mapiyo wachachielo oyo kata kitamori kode kata kiyie. Tek matin ng'ato nyalo wacho ni kuo biro bedo mang'eny. To e kinde mokalo no wasaneno ka samoro kuo osebedo mang'eny. Kech ng'ato wacho ni acham mogik. Wacho ni chamo kasani wacho tiekri mana koda kitieko kiwuok. En timbe marach sirikal kod migawo duto mag sirikal wenge woyaore. Kamano. Kikitem ni biro chamo nono midhigo. Onge chamo nono. Masi ka watieko wach ni mogik e twak ma kawuono mana ka wada tieko. Adwa kao penjo ma ipenjo Atela mondo aduoke. Kamano. Kipenjo ni sirikal mabiro kodhi bedo matin koso dhi medore. Adwaro wacho kaka jasiasa, anja siasa ok anyal wuok kaka kaparo ne jopiny mondo giyier ng'at ma ging'eyo ni dhi duoko kuo piny kendo ng'at ma dhi kelo dongruok. To ng'ano en Raila Amolo Odinga gi Martha Karua. Aparo ne jopiny oganda duto mag joluo gi jo Kenya duto ni giyier Raila nikech mane telo moluor, mane telo mochungi, mane telo maonge mibadhi, mane telo madhi kelo dongruok kendo telo mosekelo nwa kwe kaka jo Kenya. To gima nyalo kendo wacho ni nyochu neno ka koro jakom Raila Amolo Odinga nyochu kelo Martha mondo tigo. Gini en gima ber kabisa nikech wan kaka joma mine oketwa e kiwango mamalo nikech en gi yie ni wan kaka joma mine kendo nyalo kelo gimoro e mesa mar telo. Mar ariyo nyochu neno ka Kirwa jalup chairman, vice chairman ma party mar UDA nyocho oduogo koni. To ng'euru ni ng'ani en ng'at mosebet siasa chakre igni iga boro gaboro 1988 nyaka kawuono en ja siasa mochwiny. Omiyo nitie gima useneno kocha ma wan ok waneno. Mar adek Kalonzo dhi biro dhi duogo korwa koni. Koro wan kaka jo Azimio wawacho ni yieruru Raila Amolo Odinga gi Martha Karua. Erokamano. Erokamano enya Masi kachiel kod Solomon Atela kod thuolo matwa kod Okinyi makawuono. Ni jahera mar Ramogi TV misebedo kodware Okinyi nyaka sani. Ka in kod achiel kachiel e Facebook mar Ramogi TV kachiel kod page mar Cleophas Oluoch. Oriti masani twak osebedo maber ahinya. Odiochieng' makiny Kenya hingo kendo dhialo nyasino mar Madaraka. Idhi chamo Madaraka ka in kanye. Chenro makamano dhi biro ni achiel kachiel e Ramogi TV kachiel kod Citizen Digital App kuonde duto midhi luwe chenro ni mane Ramogi TV ka jofamo magwa dhi bede kor gwenge mondo gigo duto ochopni e yo moro makare. Gigi te kowuok e chenro mar Rupiny Ilonya wadwa Joyce Oduor kachiel kod Sharon Ong'ao. Oriti masani kawa kwai wacho ni in advance kapok watieko kata wachi kanyo ni happy Madaraka Day. Happy Madaraka Day. Erokamano ahinya Oriti masani.